Nyakora muge joang piny ka ruto rugi meke Nairobi ka ru nwayo makare to wacho ni ru piny be emeone wacho ni ru ruath emeone kamoro amora mintie wan wachiewo makare ukinyi makawuono ka wan Nairobi city ka bwana ka ong'ich to liet wadhach kode kama intiere ichiewo machal nade kamoro amora mineno rwakni machiegni e chenro makawuono ka e chenro ni mar ru piny wan ka e twak mar chal mar Kenya achiel kachiel antie gi welo e studio kae wadhi rango ni piny Kenya to ochomo kanye mano mbaka mogo kodi Kenya kiko mar chenro nyinga Cleophas Oloch ja Kisumu Kenya kwa mukeo nyaka Chisango tantiere ka kod welo ariyo mosodonjo studio machielo donjo studio ma Kisumu ang'ayude ka wadhi nyime kod twak kasane wantiere Kenya kura muge jwang amigi thuolo mar mondo mi gimoso kinyi makawuono ni ginto gineyo machal nade mano kama wantiere kod kan gi Mesha Kodede majanon siasa ukinyi makawuono ka ayawre kendo machiegni rupiny. Erokamano Cleophas, waduoko erokamano ne jo winjo gi jo neno magwa, wasebudho kapok wanenore ahinya. Wamor gi twak makawuono mondo wang'iene kaka piny Kenya chalo. Machiegni chenro. Erokamano. Kama chalo bende an ka kod Dr. Maxwell Miawa, mabende en jalonyo weche mag chike, bende en ukil. Kauno antie kode ka mondo rangane kama piny Kenya bende chomo wakili oyawre kendo machiegni rupiny. Ayawra nya Cleophas kendo ayawo nyikwa Ramogi ma jomoko be luongo ni nyikwa Kukulu Banga madogna. Nyikwa Sinaguru. Sinaguru. Machiegni e chenro. Machielo bende odhi bedo gi wendo mano Bishop, mano Esbon Odindo ka en e kaunti ma Kisumu ka wayude ang'o thuolo mar twak kode kachiel korango chal mar Kenya. To kama orang Kenya kora muge jwang' e tielo ni mokwongo wadhi bedo ka gi thuolo mar rango ni Kenya ikre machal nade ne yiero. Gik mathoth timre iwacho ni guns nitiere ka nitiere jok mibayo gi kite kagi kacha ikruok ne yiero ma higa mar 2027 chalo nade gi e wang'wa kae mano kama bedo gi thuolo mano mar rango gi Kenya kura muge jwang' ni to piny Kenya dhi chalo nade kochopo e yiero manyien kura muge jwang' nitie weche mathoth ahinya ma pod nitiere kar kae ma wadani mondo mi warangi kendo wami pek kawuono ka wantiere mana kodi e chenro kar ka mar mondo mi warange ni to piny Kenya ochomo kure kata obet kanye wadani wachakane gi ywak gi muodo lak ma bende osebedo ka wawinjo mano kotenore kod weche gi duto mosebedo ka timore kendo wabedo ka waluwo midhiro manyuola kale nikech jogi bende mowito ngimagi wachak kod sigarani. Kar dak manyalenda e boma ma Kisumu lit kod kuyo kwa familia ma Dickson Odiwuor jahigni 31 mane owito ngimane e kinde rakruok mane obedo e kind kweth ariyo oko mar kanisa ma St. Stephens ACK e boma ma Kisumu e kinde nyasi mar alam. Kanyo sa 12 ka sa lemo tayudo ka wuoda otho to chuo kore ka pala ochako chuo bunde ye ka pala kiso ngapi pala ariyo no wuoda no onge gimo wuoyo nikech en ng'ama chuo kisasimika. Nyathiwa thone wach siasa ichuo nyathiwa gi pala thomo kotuo to siasa podi to sani wasechako iko mage bire kinde ma komishona ma Kisumu oyango ne giseyudo maling'ling' ewi kaka nopang monywa kamano kokwa jo siasa mageto bago rombe mopogore mondo nyiso bile sama chon mar geng'o midhiero makamago. Were it not for that intelligence we would have known because there was no prior communication as to the activities would take place in the church. We thought it was just a normal church service. But it turned out to be like a fundraising, and the other parties also brought in some people to protect them. That's why I insist, whenever a leader is coming to Kisumu, let us be informed. Ndo kosetieko to gichokore kanyo to kanye mimiyogi masilaha magidhi godo gojowa to kendo kanye makende idwokogi idwogi chulogi e kang' sama tich orumo. Manyiso ni nitiere joma oketo gini matimo to kendo Kisumu kae emitime machal ka gima nitiere gima chalo ka gima oikore molos mana machalo ka jotendwa gini mondo Kisumu ka mondo ke to Kisumu ni ene miluongo ni soko mar jowa ma joluo. Waneno ka nitie gimoro ma koro biro e Kisumu ka ni ng'ato niga piko mare mloko go ohala timiye siling' moro 500 mondo odhigo timo siasa ta apiko iwang'o koro dong' nono maonge apiko gimo nyalo loso rito go joodgi. Neno
kamati mar arita kwe e boma ma Kisumu oyango ni achija boro osemaki kitudo gi monj makamano ka ginyiso geno margi mar timo pedha ne ji duto mitudo kod monj makamano moriwo nyaka joma chulo rowere go mondo kel tulo. Those who are behind the mobilization. Unfortunately, I would say that our intelligence was very timely because these youths were mobilized at around 9. That's the time the mobilization started. They were ready by around 11 or so there. Kapo nitie gimoro ma thagi e chuny gi nyawadu. Beduru piny, kokunyal bet piny kendu, beduru piny nyim jodongo, mbele jodongo. Mondo wach no mondo rum. Kata wane kumwadhire. Lugoro moloyo josiasa. Anonro dhi nyime, familia ma Dickson Oduor manyara tich wuodgi mane en geno mar dalagi ka giseyo josiasa matiyo marach gi rowere nyayo tulo. An kod chandruok luluongo kamano. Wi machielo nyang' nomake nam chiegene ka liende cha. Koro mano ka sirikal oyie konya be nyalo konya mondo jogi gi odongi. Nyithindo dhi e sikul, mama boyud kaka nyalo konyore. Steve Biko, Ramogi TV. Gigi timre kinde ma weche thoth ma pod iluwo kar kae. Mesha kodere na chakodi isebedo kaka achiel kuom jogo bende magonyo ng'ong' e yiero mokalo. Kendo gimomiyo waketo kani en ikruok ne yiero en chenro mosebedo kata kiluwo. Kweth siasa duto mantie sani gin gageta mano mar mako lemo moro mar siasa e yiero maduong' mabiro higa manyien. Ing'e gi wang' machal nade gimotimore Kisumu, koko moneno Kisumu, Murkomen Onyango kar kae ni ji 20 osemaki e koko mano oneno Kisumu kod Nyahururu mano chieng' Jumapil duto kama gintiere. Erokamano Cleophas, erokamano ne jowinjo kata joma nenowa. Aparo ni nitie gimoro ma pod wamis kaka piny Kenya ma kaber to onengo goye nyong'ong maduong' to kendo ng'ama onengo go nyong'ong e gino is none other than the police inspector general of the police. Nikech chike magwa ma piny Kenya matayo weche mag arita kwe omiyo police independence kata thuolo mar timo gik moko ma ok josiasa ochikogi ni mae gima nyaka itim kata ma e gima ok onego itim. To aparo ni pod wan gi pek nikech police pod olin mang'eny kuom josiasa, nigi geno mang'eny kuom josiasa. Kendo pod nitie paro moro ni ka in jasiasa ma chwako sirikal matiyo to nitie power moro ma samoro in go moingo jasiasa mapingo sirikal matiyo. But all that is a lie. Koro gima ng'eni wa miss as a country en ni police otamore tiyo gi intelligence kaka intelligence. Police pod timo reactive. Ka gimoro setimore tiwinjo ni wadhi timo investigation. Koro gima niwinjo ka iwachonwa sani kata ma Honorable Murkomen wacho mago ok bi konyowa, mago chalo CCTV en 50-50. Nyalo mana nyisowa niya Meshack Odede ema no donje studio ni mokawo kamera wanene kamera ka kokawo kamera. But sechego samora sechopo London, samora sechopo kumachielo ma yuda ok bibet mayot. So biro kawo thuolo makata kibiyuda to samori biyuda bang' dweche 6, samori biyuda bang' dweche 10. Ka gik maricho setimore, damage has been done. Wagombo kendo wa appeal ni police wa oti gi intelligence, nikech intelligence is about ng'eyo ni Meshack Odede pango dhi kawo kamera e studio kacha. To sechego pod an kuma pangeno. Koro idha iketa rita malong'o ne studio, ko kamano to kanitie evidence moromo maka michwalago e doho to imaka matera ang'owa e doho nikech nitie evidence ni napango biro kawo ang'owa cameras e studio ka. Koro either way police bro konyo yiero manyien kagi employ intelligence. Nikech aneno a clip mi play kanyo ka
I think mano nyaka bed OCS mochung' ne region makanyo kawacho ni gigi nyopangi owacho seche manyipange gigo tang'o manyotamogi either ketarita moromo mondo gigi kik timre nikech giseng'e ni gigi pango kokamano tang'o manyotamogi mako jogi e sechego mondo githwat chenro mane ojogo pango kik gidhi kanyo so nitiere yore ariyo kende minyalo konygo yiero ma 2027 mondo arita kwe obed makare en ni police or employ full intelligence to gi act before the actions mag jomaricho ka giweyo ni saa ka saa to wabro mana bedo gi story achiel pile mwasebedo go nyaka nachak ng'e police investigations are on tae to bang'e nango. Erokamano ahinya Dr. Maxwell Miyawa machiegni kende twak kamorange karka sigana motimore kanyo mantiere Kisumu kod alwora mare ji osemaki nonro pod iwacho ni imedo mana tim to obila girakore kod gini e yo machal nade kirango ni en yo en safar mochomo yiero manyien mabiro. Nitiere weche ariyo ka nitie mokwongo wach maduong' en wach mar arita mar piny kendo arita mar alwora. Mar ariyo wan gi yiero mar higa mar 2027 to koro iyudo ni arita kod yiero mabiro koro tuomore to gituomore e yo moko dhi kare gituomore e yo mok ber to gima rocho arita mar piny masani sana e gwenge mopogore opogore Kenya ka kata gima ketho weche mag kwe en mana ni siasa ma higa manyien osechakore mana sani to kapok achopo kaka polis okawo wach ni kata kaka wol mama ngoro ng'iye gi nonro mitimo maduong' monego wawach en wach marach ahinya ni thuolo ma jo Kenya nigo mar wacho pachgi mar wuotho kamoro amora mar goyo siasa mar romo gi jopiny kendo twak gi jopiny ni konde koro kethore aketha e saa masani to kethore mana nikech koro ji oseneno ka higa mar 27 osechopo yiero ma higa manyien osechopo taneno ni en wach marach ahinya kabisa nikech oduoko wa chien kuom higni modhuro gidhuro kiwacho cha diera tulo ma gore pile ka pile kama jo siasa rome duoko wa chien kabisa kendo duoko wa chien e rang'iny mamalo oduoko wa chien macho higa mar 92 siasa mar tulo waseneno siasa mar tulo 97 waseneno 92 siasa ma ji thoe siasa ma ji hinyore siasa mar ywagruok kod muodo lak ok ober ngang' nikech seche ma ng'ato tho tibiro neno ni kachuka koro wang' chopo sama yiero joma wacho ni an kuro koro kadhiye ok adhi go kucha nikech tho dhi wuoke to jothurwa gini dhi hinywa mang'eny adiera kiwacho adiera makende nikech kama tulo no konego beni wuok konego beni tulo no wuok Kisumu sani Kisumu e kuonde jomo kata Nyanza e kuonde okonego beni tulo wuok e sani jothurwa osechandre kuom higni mang'eny kendo osenegwa higni mang'eny wasebaki higni mang'eny sani monego beni wabede gi kwe to iyudo ni tulo makoro wuok ni nikech koro wuok jo siasa tema Kenya ibede pande mar sirikal broad base kadi ibede pande mar upinzani morengo gi lange koro ntiere no ibiro yudo ni gini ibiro duoko kata mana kura chien mbele ka nikech joma nitie kuonde moko mopogore opogore nikech kar nyunene nyotimre nyaka Nyahururu kucho nyotimre Kisii tibiro yudo ni dot mopogore opogore biro wuok kuonde ma gidake nikech adiera joluo wadak Nairobi kandi joma modak kawa sukari kawa wendani to magi mana kawa to magi mana chuny oganda mok magwa ndi joluo modak kata Nyahururu kono mabiro yudo ni gine magin gi kembe magi gilose geche to gine magi emondike jowa ndi joluo mantie thika ka makoko kura kwethgi ka rombgi watero kata MCS kata mnadek to ka koro wachako tulo sama chalo kama to kura to wadhi goyo higa manyien to wadake e kind jogo ma ok gin jodhodwa koro aneno ni tulo machalo kama kata obed mari ine upande mar sirikal broad base ine upande makocha ok ober odhi ketho gima duong' kabisa kendo odhi ketho kata ne sirikal jogo maungo sirikal lwedo kura biro dok chien mar ariyo kako obila osetayo wacho ni ok ane ka en wach ok ber gisema kana iyudo ni giwacho ni gisetimo investigation kata gisemako ji aboro ma gimako gi to ok en ni gimako gi nang'o emiyo aneno ndhiyo mar ka gima osetimore ok en yo maber midilgo gi tulo ni ketho gima duong'
tulo ni oketho space makoro jowanigo mwanyalo wache wach oketho the liberal civic space duol moro ma ng'ato nyalo wacho gimoro amora ma en onyalo wacho onyalo dhi kamoro amora nikech ka unu golo tulo unu dino ne orengo gi koni wambe ibro dinwa kocha ibro dinwa Kisii ibro dinwa Kakamega ibro dinwa kata mana Mombasa mana diere makende koro aneno ni kaka polisi osenene ok en yo maber ging'i yo maratiro minyalo geng'go weche mag tulo weche mag nek weche mag bayo kidi kapok omuoch ero kama na Dr. Maxwell Miyawa adhi e studio ma Kisumu an kata koda Esbon Odindo Bishop oyawre kendo machiegni Kisumo uchiwo yo machal nade uchiwo nade akela jo Kisumu West uchiwo nade kawuono sani gik matimre sigana mokelo ka mokwongo en sigana mano mag njore mag siasa matimre to magi duto wacho ni en safar mochomo yiero manyien mabiro higa manyien higa mar 2027 ochal nade koduka un Kisumu. Erokamano Cleophas Kisumu wachiwo maber kendo kalore kod kaka piny chalo sani kata kaka Kisumu chalo sani ok en gima nyalo moro chuny ng'ato kalore kod weche mag njore mochotimore machiegni nyiso dok chien to wan e kinde monego beni wan kaka jokanyanam wan kod kwe makende nikech moloyo boma marwa mar Kisumu ma en kaka center marwa kaka nyikwara Mugajwang wasekale weche mang'eny kendo thoge osebedo mang'eny omiyo gimwa kale sani kaka manyo timore machiegni e kanisa ok en gima long'o demokrasi en ni ng'ato ka ng'ato onego yiene mondo wachne nikech yiero to ni e chuny ng'ato ma jogo mamanyo onego beni wabedo jokisera omiyo an gima dakwa oganda mag nyikwara Mugajwang ma Kisumu kata kamoro amora ma gintiere ni wanokuru pachwa kik wabedo oganda ma kinde ka kinde wane mwapo kwadonjo obadho mag Satan nikech gima timore ni en gima nyalo pogo oganda kendo nyalo miyo yiero mabiro mbele kani kik wachung'e motegno to yiero en ni kaka wan bende wan e sirikal en ni nyaka wati matek nikech gima wakele mesa mabiro miyo wan bendo ogandawa biro yudo gimoro kikelo gima kokikelo dhano mang'eny okikelo kura mang'eny gimibiro yudo biro dok piny to kat waneno tulo masani timore e oganda Luo kamoro amora biro miyo ji mang'eny luoro makata ka chopo chieng' makoro dwani mondo go kura joma nyalo dhi go kura biro bedo matin mano en gima ok ni kare omiyo an akwayo jogo moyier kata jogo mamanyo ni wawuoguru oko mondo wawach mana kwe mondo wakel kwe kech arita kwe marwa rach kabisa nyaka jogo ma jodolo ma kanise mondo wawach kwe mondo jowa matindo nikech jowa matindo bende ok ong'eyo ni gik magitimogi kosemaki moteri e police station ma oteri e court bedo fingerprinted to ngimani okethore to samoro ngima ni kethore nikech ng'ato no omiyi pesa moro $1,000 ma ok oromore kod ngimani omiyo akwayo jotelo moyier gi mamanyo moloyo wan kaka nyikwara Mugajwang mondo wawuogru oko wawuo kod ogandawa mondo ogandawa obed joma wanyalo go mbaka wan kaka oganda Luo ne wan kod duol mane dhano rome kendo pimo wach kaka wuok oko to wacho dhok achiel omiyo akwayo ni mondo wabed e duondewa wabed kod dhok achiel to kata ka nitie pogruok mar paro to ng'ato ka ng'ato yiene mondo wach pache to kama wadhi to wang'eyo nikech wan oganda. Erokamano ahinya. Iwacho ni en paro mar oganda ma pon tiere kar kae. Ok en mano kende momako pach oganda kendo mamiyo oganda bedo gi paro mathoth ahinya. Mesha kodede nitiere riwruok moro kamiluongo ni Kofi Annan Foundation. Mano sigana mar adek mantiere kar ka mamiyo aneno Kofi Annan Foundation ma sigana molosno ka kod Lydia Okeyo. Ndie siem magichiwo ne Kenya. Ni sani wanyayudo thuolo mano mar winjo mar Kofi Annan Foundation sigand Lydia Okeyo ma bende owacho ka ni iwacho ni Kenya at risk of election violence mano kama entiere kar kanyo nyaketo gi kama chal nade mano kama oganda bede kacha gi thuolo mano mar neno ni oganda ni nade wanyawinja ne sigana ni kato banga duga ni remesha kodede ka okonwa ni kama siem ichiwo sani mbele chal nade wawinja ne safari. Piny Kenya kidek neno tungni kod lweny motudre gi siasa e kinde yiero mag 2027.
man kaluwore gi ripot ma ogol gi Kofi Annan Foundation. Ripot no nyiso ni piny Kenya pok ne otimo yiero moro amora e yor kwe nyaka nene kama koro keto piny Kenya listi mar pinje 10 matulo thoro bedoe koriwo koda ka piny Somalia, Burundi, Nigeria kod the Democratic Republic of Congo. Piny Kenya no bedo ko tulo mapek e 2007-2008 bang' leno maduoko mar yiero ma jatend piny tulo manoweyo ji moloyo 1,000 kowito ngimagi. Ripodno ma ogoli dwe mar 6 kata kamano yango ne piny Kenya otimo maber moloyo pinje moluwore e keto chike kod chenro mag yiero, to kata kamano piny Kenya pod nyalo biro bedo gi tulo e rapim mar 84.1. Ka irango rapim rochruok mag yiero ma thoro timore pinje, Kenya ni kod rapim mar 45.4, kamano ni piny mar rapim mamalo ma oketi ne pinje mane alwora mage ma en 51.1. Kata kamano luoro to pod nitie ni kako kao kang' to tulo nyalo muoch. Ripodno yango ni nondono notenre bedo ni piny Kenya kidek bedo kod tulo mag yiero kama oriwo lweny manie kind oganda e miere, ng'anyo kod liet mag siasa. Ripodno yango ni lwasi mar siasa mar Kenya kidek bedo gi tulo kaluwore gi piem mapek ma jatend piny, siasa mar dhoudi, onge mar tije ne rawere, laro lowo kod rem bedo gi adieri kuom duol matao yiere pacho ka IEBC. Weche mamoko maduo lwasi mar yiero gin pek mar ngima, liet ma ikelo gi liet mar siasa, ma ikelo gi kweth maketo sirikal tesre, osuru mamalo ma oganda kwedo, tiyo marach gi obila kod mibadhi. Ripodno yango ni duol mar IEBC ni kod ting' maduogo yie mar oganda kuomgi kendo duoko chien nyalo matulo bedo e yiero mabiro. Ripodno bende oyango ni piny Kenya ni kod bedo migepe motegno kanyakla kod riwruoge motegno makedo ne oganda, ka bende piny Kenya ni kod chike motegno mohewo pinje mamoko mokio kode kama giowinjo bedni gayo tulo e pacho ka otigo deyo makare. Ripodni biro kodong' higa achiel to piny Kenya dhi e yiero maduong' ka kweth makedo sirikal tesre bende temo manyo jachung' achiel mabiro piem gi jatend piny Kenya William Ruto. E kinde maliet mar siasa bende koro medore, rombe mag siasa osebed ka itimo e monj mag siasa ma oseyo oganda gi hinyruok ka kweth seyo nyawadgi kuom tulo makamago. Sikano kilo kanyo kod Lydia Okeyo mesha kod Lydia chako kodi kama irange nying Kofi Annan ka joluongo nyithindo monyuol higa mar 2007 higa manyien ka gichopo dwe mar 8 gidhi bedo ka gintiere gi higni 20 gidhi bedo ka gigo ombulu. Moko kuom gi nyabedo nokoneno kata Kofi Annan 2007-2008 kata kamano giwinje kendo gisome buge mag historia siema kama kichiwo ne piny Kenya iwacho liet ma siasa ikelo gi pek mar uchumi bende gi nok mag tije. Siem ni kawe nande? Oh, okay. The Kofi Annan Foundation to nyalo timo report gi based on gima giparo, but nitiere moko ma samoro gin bende ginyalo miss. Nikech pinje ma bedo gi tulo ne ok onenore ne ji mang'eny kata ni Tanzania dhi bedo gi tulo mane gibedo go e yiero, to kendo samoro no rach moingo kaka ni nyalo pare. To kata bende sani king'iyo king'iyo gik matimore from where I sit, anyalo wacho ni pinje machalo kata South Africa gini ok bi bedo gi kwe mayot ahinya kata ka gisedong' kendgi kaka giwacho no, pod ok bi bet mayot ahinya ka gidhi e gima chalo yiero in the few years coming. To one marwa is a bit consistent emomiyo nikech the awareness mar jo Kenya kipimo gi pinje moluorowa kata pinje mamokogo to miyo wabet gi kwanata malo moingo jogo mamano nyalo miyo repodno bedo very accurate nikech kikawo nyithind jo Kenya kata ojende manie Kenya, their awareness on matters governance gi politics ni malo moingo pinje mamoko kata mineno kokwan kanyo. Nitie pinje moko kanyo makikawo mbese rawere magwa tipimo godo their knowledge about politics mar pinjegi, tibro yudo kani piny omiyo kanitiere kamaro ma pek nitie kata ng'ikruok nitie,
to yot mondo ine ka tulo wuok e Kenya nikech again kendo ripodno okwano ni Kenya nigi chike ma otegno moingo pinje mamoko gi to i chike motegno go bende oyawo demokrasia e yo mamalo ahinya ma pinje modong' mamoko kata mokwan kanyo go onge go. Koro mano emamiyo ka nitiere ng'ikruok moro matin to ja Kenya osepukore ndara kendo gin gi duol mamalo ma seche moko pinje moko nitie ma ok nyal timore. Koro nitie pinje moling' to ok giling' ni gin gi kwe. Moko nitie moling' nikech chike ma gin go otweyogi, moko nitie moling' nikech luoro ng'eny, to Kenya ni oko seche te. Omiyo yot mondo mi ka nitiere weche moko machando chuny ji e yiero to yot mondo wagik e weche machal weche. To Meshak, isebedo observer, kendo isebedo kata yiero ma Kenya kende, e gik moko moko. Ndi gik moko murango ka yiero pok ochopo, ka yiero timre, gi tok yiero. Ma en achiel kuom gigo mabende inyalo wach ni yiero, alarm ma kamagi nobedo raised, to ok rangi, ka wasomo gigo mosetimre yiero ma Kenya mokalo. Okang' ma gikawo mar chiwo ripodgi ka girango yiero mabiro higa manyien. En okang' ma irwako gi okang' mane ka ipimo gi mosekalo. Ripodni kata obedo ni wacho weche mag koso tich kuom ojende, to aneno ka pek ripodni onego bedo gik manie iye onego bed ni rango matut ahinya gi duol matayo yiero e piny Kenya kata dho ngere luongo ni IEBC. Nikech kata obet ni akoso tich Cleophas, to mano e weche mag chike matayo human rights. Mano is not necessarily a leeway mondo awuog atim jore nikech akoso tich. Onge kaka nyalo defend mano e court of law. Koro gimoro akelo kanyo ni wasebet kwapapasa ojende wa bende too much. Nikech ng'enyne ka gimoro setimore kaka koro nyo waneno Kisumo cha, to jotelo manyo odhi e press te ineno ki i play clip no. All of them wants to blame politicians. To giwiro ojende gi kagima a 31 year old en nyathi matin mokia ni nego ng'ato rach, kata kwalo gir ng'ato rach, kata wang'o mwandu ng'ato rach. En no ti kode, gin gichalo wilbaro ma kidhiri we ka to kosudi nyaka hangi duogi. Ojende gi bendo nengo wawachnegi awacha ni kama wase josiasa ma loso omenda matiyo go kodgi. Gin bende nyaka segi nikech ok inyal defend ka neko ok anyal defend e court ni an jasiasa ni ema noora. Mano ok bigola e makosa. Inyalo twewa gi jasiasa no te. To nyiso ni an bende and gi responsibility as a man. Kamano Meshak Odede. Dr. Maxwell Miyawa, inene kae mokwongo ni report ni wuok ikide mwaneno ka ntiere medruok mag njore mag siasa. Wacho ka ni guns. Nyore wan gitwa kae ma ng'ato wacho ni kwa luongo guns wacho man ni gin ojende. Nien gi ng'ato moro kacha man gin godo e youth wing. Okendi makanu 1992. Ng'ano pod tabre bedo en youth nyaka kawuono. Jogo dagi bedo madongo. Ineno gik ma gintiere kar kae. Gun culture ni medre, jomoko luongo ni gun economy, kama gintiere njore mag siasa, to report ni bende wuok. We watch kar gun culture ni. Magizo ni timbe mag ojende, jogo ma josiasa nyalo tiyogo, kadwa timo ajende ke margi, kata kwadwaro chopo dwachgi, sana ka ok en yo modhi kare. To unyal pe ni culture ni ento wakanye kido ni ento wuok kama nade. Kido ni kingi adiera to en kido mosebedo mar siasa mar Kenya kuom higni mang'eny kuom higni modhuro kochakore 92 97. Adiera makende siasa mi thedhe jonjore mondo dhi okel tulo, mondo dhi okel koko. Ng'enyne gikone sana ikelega nikech jasiasa dwano chop kachacha to oneno ka podo geng'ne yo. Jasiasa dwano chop kama odwa dhiecha to dwano ogeng'ne yo, mano mokwongo. Jasiasa be samoro dwani mondo odil gi wadgi magichungo magikedogo, to en owuon ok onya kedo gi lwete, ok onya kedo gi dhoge, to ok onya kedo gi pesane. Ema koro miyo odhi yo mar kelo tulo.
nikech siasa machon man waneno jodhuro man waneno mar Ojwang' Kombudo giri miru ko wuor gini nyumba gini ne en siasa mar dhok. An aneno kapod atin kapod akidoro ka giwuothe dhot ka dhot kendo ne giwuotho ka mana gotieno to bende onge siasa mimiyo gi ng'ato gimoro ne ok en siasa mar mibadhi to bende ok en siasa mar asoya. Ng'ato ne biro to wacho dhoge mamit cha to dhok mamit ne mane yiero go ji wolo aringo gi kano chung tu yo ng'ato wuoyo Otieno Karan tidugi fwenyo ni siasa masani ji odonje nyaka jogo moko jo siasa ema kelo wach mar njore mar ojende kata wach mar gunjni jok modonje siasa ng'eny gi ok gin jo siasa gina jogo ma samoro ng'ato nigi pesa ne moro mathin moloso babe kuma loso bok ng'eyo ni ana chung eno nyiedhore ni ana chung githuro na chung to dwaro gicha mana gi thuon to dwaro gi thuon nikech okia wuoyo gi jopiny mokwongo okia ni to jopiny no to woche dio gi kanye mar ariyo okia chandruok mar jopiny en gimo nene wang'e bora ni ochopo kacha cha emomiyo koro tiyo gi pesa ne mabe oyude yo moko kalo to keto vijende to kelo koko to nego ji to kelo luoro e chuny ji seche moko luoro e chuny ji ne koro wacho ni an koro amako kondele kacha macha ng'ato ok nya donje iwinjo mangiso gima de wacho ni gima kelo culture mar gunism ni wan gi jogo mapok ochopo e okang' moro mar bedo jatelo Kenya to mondo mi ochop kata cha nyaka otim na gi yore mar njore yore moko kalo nikech dhok mibidho wach machon mane jo siasa ne bidho wach machon cha gionge go to japiny donjo kanye Dr. Maxwell japiny donjo nikech koro japiny jok mayiero japiny mokwongo jopiny diriyo jopiny ing'e ni luwo kuma weche dhiye jopiny nyalo luwo mana yamo to ka gisewecho ni yamo ringo kama koro kanyo ma giluwo emomiyo ni jasiasa man gi pesa ne omanyo vijende matindo to kelo tulo to lando wach ni koro kae kuma ji dhiye to iyudo ni jopiny be nigi chandruok mang'eny e utegi jopiny nigi kech jopiny olewo king'iyo kata ripod koro wach war ripot mar Kofi Annan en ang'o makelo tulo report mar Kofi Annan Foundation wacho ni tulo ng'eny Kenya kabisa kendo Kenya osedok chien makoro wachalo mana gi Uganda gi Tanzania to nyocha kama nyoro to ang'o makelo gigo mokwongo king'iyo Kenya mangima wacho ni siasa mar dhoudi mangiso ni ng'ato neno kaka koro gachago nyadhi wacho an ka kara ang'o miyo rungu ka ng'ato chako wuok kelo jogi ka ma kara ma ilongi territorialization of politics mangiso ni kama makono mano mara ng'ato ok nya donje koro siasa mar dhoudi kelo tije mag rowere onge tich rowere nigi kech rowere nigi chandruok emomiyo ka japiko moro ni tija ni ka ng'ato miya siling 500 wa dhi kacha mna kel tulo joma ikawo advantage of pek mar ngima ema miyo kata koro tulo gi koro wuok ke jopiny go koko to ng'ama winjo gi onge koro ing'e ni ng'ama denyo en tiyo kode yot iwinja emomiyo wacho ni lakini king'iyo report no ochako wacho ni kata kamano kata kobedo ni tulo ng'eny Kenya lakini pok watiyo gi chike wa e yo madhi kare nikech wan gi chike mondiki maber mokwongo wan gi migawo mopogore opogore wan gi IPOA wan gi Kenya National Commission on Human Rights wan kata gi IEBC monego bed ni deal gi post and pre-election violence tipenjori ni police to biro mana ndhiyo ng'ato to tere jela lakini ang'o makelo tulo ni jogi wachnwa migawo mopogore opogore kaka IPOA masewacho no kaka Kenya National Commission on Human Rights kaka IEBC ang'o miyo gidwa deal gi electoral violence machakore sani adiera makende manyalo wacho ne jo Kenya jogo manie sirikal kata jogo makwedo sirikal en ni tulo to kodhi mbele kaka dhi nyime ni to ywagruok dhi bedo koni koda kocha mana kaka bishop wacho kata ni jowa mabiro wuok or jopiny mabiro wuok ndhi go kura biro bedo matin saidi to ung'eya ni ji koko wuok mago kura ng'ama dhi nyore en ng'a jok ma dhi nyore en ng'a mano gima nyaka wapar kabisa kata jogo motelo ne sirikal ni jopiny kobedo gi luoro gi kiondoko e chunygi gi chuny mane gi kibaji nikech odhi hinyore odhi tho jok ma dhi hinyore e kura ma higa mabiro en ng'awa mano kanyo wang'eya erokamano Dr. Maxwell Miawa Abianira Esbon Odindo ka en Kisumu siem ma Kofi Annan Foundation ochiwo kata report gi magi chiwo no en siem inyalo koni kata nikre uru ne higa manyien udhi bedo gi higa machal nade kendo iye kanyo nitiere gino ma ponono pondo minyalo neno miko ni kanyo ni lokuru timbe u ka higa manyien pok ochopo onya bedo siem ma ichiwo ne jo Kenya
tikawe gi yo mopogore opogore. Achiel kuom migepe mosiem kar kanyo en IBC. Iwacho ni onge geno kata yie ma jopiny nitiere godo kod duolno matayo yiero ahinya teknolojia ma gitiyo godo. Mano ka ji ochomo yiero, ripode mathoth pod bomedo wuok. To siem masani kawe nade? Erokamano ahinya Cleophas. King'iyo jowa mane kane Kenya yudo uhuru, ne wawacho ni wadwa gore kod gik moko adek. Wadwa ni wagore kod fuo, wadwa ni wagore kod dhier, wadwa ni wagore kod tuoche. Gima nyalo wacho ni gik matimore momiyo wan kod arita kwe marwa sani rach e thurwa mar Kenya ka en ni jowa moyier kata jowa mane organization mopogore opogore, king'iyo gimiluongo ni yuto mar ja Kenya, yuto marwa ni piny, nikech mondo wabed gi nafas mag tiye mang'eny piny moro amora. King'iyo kidok chien kaka higa mar 1988, uchumi mar Kenya gi mar India gi mar Singapore gi mar Malaysia ne chal, ne gidongo at 9%. To igni mosekalogi uchumi mar osedok chien kendo ok dongi, nikech ok wasekawo okang' mondo wabed gi weche mag industrial development, manufacturing, mondo wabed godo, nikech mage okang' manyalo miyo wabed kod yore mag tije mang'eny. Koro miyo king'iyo gimomiyo arita kwe marwa mar thurwa mar Kenya ka dok chien ahinya, an anyalo wacho ni gin weche ariyo. Mokwongo en dhier. To dhier nyaka wakaw ndamo, kaka piny owacho nyaka kaw ndamo, joma ni NGO nyaka kaw ndamo mondo wang'e ni gima timore ni kok wawuok oko ma wadonje gimiluongo ni manufacturing, mondo nafas mag tich mang'eny obedi, to ok wanyal dhi maber. Machielo en ni IBC nyaka tim gimiluongo ni sensitization. Kanisa nyaka tim sensitization mondo dhano opuonji ni gimiluongo ni fuo, nikech gik matimore gi moko kuomgi otenore kuom gimiluongo ni fuo, nikech yawa donje gik moko makelo ne jomatindo, donje gik moko madhi kelo negi chandruok, kendo chandruok ma ok ber. Nikech ka ng'ama tin kawo ondamo kendo nego wadgi, to nomiye mna siling 1,000. Kineno gima otimore kata All Saints Cathedral cha, omiyi ng'ato siling 1,000, ibiro miye 1,000 bang'e to ngimane dhi kethore. Ma en fuo, kendo nyaka wawuok ogandawa. Omiyo wan kaka jokanyanam, adwa na wuog jokanyanam ni nyaka walokre uru, nikech kama onge kwe, Nyasaye ok nyal kele gweth. Kama onge kwe, dongo ok nyal bedo. Omiyo jogo moyier maloso chike e sirikal malo kata sirikal ma piny, nyaka wane kaka wanyalo kelo dongruok mag industries manyalo kelo nafas mag tich mang'eny, mondo kijende oyud nafas. To kijende kata joma tindo bende nyaka puonji ni pinyni gimichuoyo emibiro kayo. Omiyo kijende kik donje e weche mag machienglo, weche mag njore makelo chandruok ne piny. To ne piny owacho marwa, nyaka piny owacho lo kaka ginyalo timo gik moko. Gimoro nitiere ni purchasing parity power, yani teko mar ng'iewo gik moko. Kata wamimna ji kaka sani sirikal chiwo gimoro ni nyota, kata wamimna ji nafas mag businesses, to yuto ma dhano ni piny, mano ok nyal kelo dongruok maduong' ahinya. Okonyo matin to ok nyal kelo dongruok maduong' ahinya. Omiyo policy makers magwa nyaka chiew mondo ochak timo gik moko manyalo miyo wabed gi nafas mag tije. Jowa manie migepe mopogore opogore mag sirikal nyaka ng'e ni kok waloso wach mar arita kwe to kuma dhi onge. King'iyo gimoro kaka Mungiki Cleophas, joma nochake ne paro ni gino dhi konyogi, ma gino koro sani inyo ji kendo osekawo higni mang'eny. Kata king'iyo gima timore Haiti, nochakore mana ka gima timore Kenya ka sani niendi, ma jomoko miyo nyithindo pesa ni mondo dhi ogo jomoko, to bang'e obiro kawo his own course molokre gima koro kata in iwuon mondo idonje dalani koro tami. Osemiyo pinje mang'eny okethore. Omiyo wan kaka jo Kenya nyaka walokre, wan kaka jo Kanyanam nyaka walokre,
mondo wanen arita kwe. Jodong gweng' mane gwenge wagi nyaka wawuog oko ma wawuog kod nyithindewa ni gima timore ni ok en gima ber. Assistant chiefs mago nyaka wuog oko mondo wawuog kod oganda, nikech kama onge kwe gweth ok nyal bede, kama onge kwe dongruok ok nyal bede. To jogo mane position manyalo kelo gik miluongo ni maendeleo bende nyaka walos nafas ma joma tindo nyalo yudo tije mondo gin be gid kaka ginyalo konyore. Mano nyalo geng'o gik mang'eny ma koro wakale sani mamiyo koro piny ok nyal bedo motegno kendo ok nyal bedo kod kwe. Erokamano ahinya. Mondo mi piny obed kod kwendegi mathoth ahinya mantiere kar kae ma pod wamedo rango, to jatend piny Kenya osebedo ka wache to en gimoro ma pod pok orangi e yo moro malong'o podi. Meshak, en kama jatelo lose to gino momulo en ni imiyo obila chik mar mondo mi otim mae gi mae gi ma. Iwacho ni obila gichalo jok ma sani gi template, girito mana mondo gimoro otimre Kisii, giwacho kata ni gimotimore Kisii chalo Kisii ne wacho we will. Ochalo ng'ako ni mana ni kiny en tich adek, mana ng'eyo kiny en tich adek wadhi timo nonro magi mantiere kar kae. Dipo ni kata jatend piny Kenya bende golo chik mondo mi gik moko timo luwo. Wacho ni crackdown mag guns onego bed ni timo. Ka ng'ato sani gi gun ne kaluo, ka waloso kuom kaluo sani, jaod bura ka jaod bura ne gi gun ne, senator ka senator ne gi gun ne kuom ranyisi, governor ka governor ne gi gun mage. Ka gitimre kuom jotelo duto wadhi bedo gi grube di kaluo, to ma nyalo rocho yierowa mag oganda e yo machal nade kata jotelo yiero mabiro. Gima nyalo wacho Cleophas en gima nawacho at the beginning ni kaber to police onengo ti mopogore gi kaka osebedo kotiyo pile, nikech gima gitimo ni gisetimo pile to kosemiyowa result mwadwaro kaka jo Kenya. Kaber to onengo gitim gima nyalo miyowa a new result, nyiso ni actions gi onengo bed ni pogore gi mapile. And that is what I said at the beginning. Ka uwinjore to onengo bed ni, nikech Cleophas, the truth is sirikal ok inyal pondo ne Kenya ka. Ka sani dina bed ng'at mimanyo e wach moro, to wachno sirikal nie gi interest mamalo, onge kuma nyalo ponde ma pond ne sirikal e piny Kenya ka an within the borders ma ok yuda. Nyiso ni sirikal ko amua, police ko amua ni gidwa timo gik moko e yo mopogore kendo gidwa tiyo gi intelligence, to ok bi kawo gi muda malach mar ng'eyo ni jatelo ma kama, sama kama, ni kuma kama, pango gima kama, to kendo o involve ojende machalo kama, kata goons kaka jiluongo gino, maromo kama, modwa dhi timo godo njore kuma kama. Onengo bed ni gigi, nikech kata mana can you imagine Cleophas, kata mana jo siasa mwawacho gi, police emomiyo gi arita. Kata sami neno ka njore uwuok no, jok makawo gi karwako gi e gari ma hepo kodgi mondo kik gihinyre gin polise. Ere kaka police ni nyaka gi ng'ate ng'eyi pile mariti, tok sami timo njore to police nok nyal wacho ni jatende ni njore moro pango ka. Police ko amua ni dwa timo gimoro e yo mopogore kawuono Kenya ka, they will save Kenya. Mangiso ni ka ok gitime, yes, tena ni ok gidwa time. Ok gidwa time, ka gidwa time they would know, nikech pile ka an member of parliament. En teacher di mowache ni kawuono to member of parliament bedo ga maonge police by law onge. Dongi bedo gi police 24/7 kumora mora. Makata ka in dala ni nindo to gin tiere around. Ya? Onge chieng mibede kendi. Koro nyiso ni sami pango njoregi, in gi part of police, ipango njore to gilinga linga. Ka gidwa time to ginyalo time, mane gimedanga wa. Erokamano ahinya Meshak Odede. Dr. Maxwell, inene nade nikech ka en mokwongo obila nyalo bedo ni ung'eyo gik matimre to ok gida timo. Dipo ni mane gima timore e gwenge ma Kalu, nikech wawacho jok mano hinyo senator mano ma Vihiga Godfrey Osotsi kane en Kisumu. Nitie monj mano timre jotelo moko bende alwora ma Kisumu kanyo, moko bende ichano elela machieng' Jumapili none kama gintiere. Obila ka dwa timo gimoro nyalo timo gima neno Kisumu ne dibed nade, ging'egi to ok gida dhirgi. Obila bende matek nikech obila ok tie pap kama dhano onge, obila tiyo kama dhano nitie. To adier maken mar siasa en ni area moro amora ma obila nitiere, obila onge maber kabisa sana ndalo mag siasa ni nyaka giti gi jo siasa.
kata josiasa go ungo sirikal kata josiasa go mapingo sirikal. Wawacho ka OCS makondele ong'eyo josiasa te mani koni kendo mani koni mago jo mong'eyo kendo jogo nigi namba ne mar simu makata ka idwa tim rally moro kondele en ng'ama okuongo gone simu ni kiny to an kanyo gi joga manyiso ni ong'eyo. To kuma diere makere en ni obila ok nyal ka ungore konchiel nikech gin gitiyo tijgi. To gimomiyo awacho ni obila ni matek en ni gin e gimoro iluongo ni dilemma. Gin matek saidi nikech iyudo ni jogo mapingo sirikal nyaka giti kendo nyaka gikony. Jogo maungo sirikal be nyaka giti nyaka gikony. To gimomiyo obila be koro samoro tijgi dok chien, gigo ondamo ka dok chien en ni gimbe gisenono madlongo magifwenyo ni omera mae de kaka chal mar siasa ma Kenya or chal mar siasa ma Nyanza chalo. Makata kidwa tiyo tiji to tiji ni dhi bedo matek saidi nikech josiasa kosekawo chik mokete lwetgi to kata gidwa timo gimoro gimiya timo onge nikech obila nyalo mana golo tulo kamigole tulo. Obila ok nyal ng'eyo ni ni joka makiny gibiro gi ji adi gibiro gi kweth manade. Emiya wacho ni obila ni matek saidi. Emomiyo adwaro ni sana nikech koro ma en tulo mosewuok to apano dhi bedo kama nyaka higa manyien. Jotelo mag obila mag Kenya, jotelo mag arita mag piny koriwore gi yore mag polis gidhi gibed piny kendo gitim nonro matut makende ni to timbe mag machienglo makoro chako wuok ne to chako wuok mana e thuche mopogore opogore kuonde mabe jogo nyalo dware kura to wanyalo konyo nang'o. En gima nyaka gidhi gi par malong'o. Ta anta wuon ka pacha aneno kama nikech tulo ni owuok koni gi koni. Jogo masango sirikal be ni kode, jogo mapingo sirikal be ni kode. Sirikal owere gi kadiponi nitiere jogo ma pango tulo mag vijana mag gunism gikungo giwere go monde. Jodhura adiera do makende ni election yiero mar 2027 notimre yo mamuol kabisa to nokomuono waka hotel. Kendo ji nowuok karom gi Kibaki noyom gi overwhelming majority. Yiero ma 2013 ne onge koko kata yiero ma 2022 ne onge koko. To nego beri jo siasa somento kama onge koko ni e yiero madhi makare. Sama gikelo koko makoro gidino ne jomoko ni gimiyo chuny jomoko bedo gi kiondko makoro gilura nikech ng'ato kaka mama wa makoro sani higni 82 to wuoth be samoro chande ipano bro wuok no dhi go kura nenge ja siasa mora mora kata bed mana ja siasa makoni kata makocha ok obi wuok nikech ne bro neno mani tulo dhi wuok kondele kacha ka dhi tan mangima na dhi la to seche go ka polling station achiel ji 10 ok odhi mangiso ni uduoko kura machiegni. Koro miya wacho ni jo sirikal odogo bed piny sana jogo ma oriwore gi rote mar arita mar piny mondo giduok tulo chien giwere gi culture mar gunism ni giwe ng'ato ka ng'ato bolomba jopiny gi dhoge jopiny bose kawo kar gi jothurwa jopiny ong'e kuma piny dhiye kik we ni social media matinde wantiere gi TV matinde ji ni jopiny ofuwo jopiny masani ok ofuwo ging'eyo gimoro amora. Yiero ma gibiro timo biro luwore gi yiero gi dhok molombi korka chuny gi gimi wacho ne jopiny. Siasa mar tulo mag ajende keni ketho gik mang'eny oketho ngima dhano kendo biro ketho kata mana kura nogo no nikech kung'iyo wasebedo gi ywak ni joma wuok mago kura kaka higa mokalo 2022 iyudo ni Kisumu Central kende kura nonindo madhi mana 150 or machopo 1,100. Nyanza wacho ni Nyanza mangima Luo Nyanza County wa kura nonindo 1,700 te 1,700 gi jide wuoge kata mana 550 kende dong di koro un gi telo to ndalo cha tulo nyongi koro kuchako mede gi tulo to kura dhi ndadi yudhuru nyaka wapenjre uru kwa chako medo okel tule iye sani nyaka higa manyien kwa dhigo kura higa chato nonindo higa maprega be nonindo 1,700 kuchako mede tulo dhi nindo jadi to jok mene no kelo tulo gi magi joma no chako kelo tulo higa 79 kung'iyo malong'o kata ng'ato nyowacho Ramogi ka ni magi jogo mane baki di Raila chakri higa 82 to pod gibaye nyaka sani kuchako donjo rigi muchako baye kode to ungeuru ni joma bayo kidi sana joma chako baye chon makoro pod baye sani ni magi joma duwo mana pi tiji en duwo pi mondo gigen chwari joluo bende wadok mana kuma njwa acha kuma sebede higa 89 nyaka sani koro wereu gi joma duwo pi wegir gidwa pi kanyo kaka be sache moko Kibaki we gidu pi lakini kochopo kare to jopiny obed gadiera makende kik gibed gi luoro mondo gidhi go kura kamano.
wacho ni mondo japiny kik bed maluor en ang'o monego bed ni timre kar kae. Nitie sigana moro molos kaka Kodele Beach ang'wede tok yweyo ma kao sani, to ka waduogo pani pod wantiere kae. Nitie nonro mogolo kacha ni to chung' mag jatend piny Kenya ochal nade, kweth mane sirkal gi kwethno mantiere oko kaachiel koda ka yore manyien mago mag lombo oganda wuog oko ka ombulu kendo mondo mi giwuog oko. En saa 2:30 wakaw yweyo masani, kik idhi mabor. Welcome to Thailand. Experience 10 unforgettable nights through Thailand and Laos. Explore the vibrant streets and nightlife of Bangkok. Walk through Asian temples. Experience local markets, hidden caves, waterfalls, and mountain views. Visit elephant sanctuaries up close. And somehow, every day feels like a completely different adventure. Experience Thailand with View Travel starting from $3,400 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Tedo gi chiemo medo chore machiegni kodi. Wabiro iri mondi tang'nwa kit chiemo mihero loso, kit chiemo milonye loso, kata kit chiemo mano mosebedo kalombi kuom kinde malach. Koro watime kama mang moni bi gudre wiye kate. County ka county ma intiere, obed Kisumu, obed Homa Bay, obed Siaya, kata manoero ma Migori. Wabiro machiegni kodi e chenro ni mar tedo gi chiemo. This is healthy. You know, rechengi nutrients mang'eny, but keto deep fried nutrients go be. Kichwake mang'eny nutrients dey. So that's why what you kama. Mi chiemo en bedo kanyakla kendo inywako ne lwedo ka ichame. Tudi koda Jael Lieta juma ka juma, mano kanyero tich adek, ka bende chendo ni inuoyo ngeso ka ngeso duto mana e Ramogi TV. Omit. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machini kendo nyako Ramogi Jwang' en mor mara nikete kar ka chenro en mar rupiny warango ka chal mar Kenya kuonde mopogore opogore ka oganda medo golo paro ma gintiere godo karangane SMS line oyawo e redi ka 600 na koni kacha niero umiwane paro ma intiere godo kinyi ni makawuono ka iye kod jotelo mane studio kanyo pachiler ahinya wacho ni aya nalaro kura koni wacho ni ro kucha uchomiter en Dr. Miao aya ana moko wuoda Ogaso mosna Bishop ma ote mari jo Kisumu West nika ika ote kaini kaunti ma Kisumu wacho ni an amoko wuod Ogaso wacho kanyo no puo pachi maler kuom kaka piny Kenya rengo kendo kaka onego ta siasa gwenge ma Kaluo. Nitie ote machielo kae mawacho ni anta luwo chenro aya wacho ni amora inyagi chenro kinyi ma kawuono kae nyinga Fidelis aneno ka ntiere ahero penjo na en niya ka jo siasa gi mosethuo jo piny mogore kama jo mage madhi gone gi kura. Aya Facebook mara Ramogi TV bende wantiere live kata wapanu kanyo ni nyalo orona ote machuok
SMS line kenda de ka uchono no Facebook kanyo iyudo wa wabedo kod ng'eyo rigano mondi wacho ne yawre ure studio kanyo antiere madare phobia dier sirkal ema wacho ni ema ochayo wa yore mag arita nikech jotend arita gomana siasa tich to tamogi kendo giduokre tu e platform mano ka ging'eyo joma nigi guns gimakgi kendo gitwegi giwe wuondowa gi mambo mano mar timo nonro maonge. Jopiny wacho ni jo sirkal ong'e jogi kada gidwaro de gisemakogi. Frederick Osuru wacho kama yawre Cleo Musa jotelo mane studio kanyo en gima lit sana ka japiny wito ngimane nikech siasa rawere mawuok e utegi ka oting'o beti ni dhi godo e romo mag siasa betino idhi inyo godo kata nego go nyawadu ni okoso ni ang'o. Cleo kuom wachno kata kuom wach adier kweth mar obila onego timne lokruok e pacho kae mano kapok wachopo 2027 nono to kama wachomo ok odhi bedo maber. Jo siasa mabende tiyo gi rowere bedo wacho nego bed ni osekawnegi okang' mano mar chik bedo ni osiro sirkal kata ne opposition. Erokamano kuom ote mari ntiere ote madonjo kar kamara kuma Thimlicho Inga Migori County. Erokamano ahinya wacho ni luoch piny na okil ni to yande achiel kuom jonjore mano manyocha omaki nowuok e lela kowacho ni nyaka jatelo mane orogi mano mondo mi omonj kanisa. Penjo mokwongo ni ya gikonwa weche njore gikonwa weche njore nang'o kadieri koidore to koro onge ng'ama nyiso wa nying joote makamago e lela. Mar ariyo en ang'o momiyo jo siasa Kenya kae paro ni they are above the law sana ne jok masiro sirkal masechego. Ang'angi thuolo mar duoke sani kae kama chielo mantie ka Vincent Kajomo wacho neno ka entiere North Nyakach ward Nyakach sub county wacho neno kanyo kod jaode Lilian Onyuro kod wuode Zuriel Onyuro wacho ni youth kik ti kod wagi jo siasa mamiwa mana siling 500. Let's do something like farming mano manyamiwa chiemo pile ka pile mopogore gi keto genowa kuom jo siasa. Mano wach mantiere kar kae. Ang'e mabe ni ote makamagi bende ibiro ni achiel kachiel mano ka in Kisumu Esbon Odindo kata bang'e ng'aduo gi Rwakili Miawa kar kae mabende ose winjo ote mantiere kar kae. Winjo gima jopiny wacho kar kae tainya gigo mane wamulo kapod waluoro iwacho ni geno duono nyaka kuom obila ma Kisumu kama intiere sani tang'eni nitie Kisumu Central mano kama studio wantiere ka irango kata gwenge mamoko ma Kisumu Central kanye mirango gi nyong'ong matut ahinya. Obila ma Kondele obed ma Kisumu Town kod alwora mage gin mbaka mage ma isewinjo Bishop kalure kod weche gi michano mag jo siasa obila kong'e jogi dosemako gi koso. Erokamano ahinya Cleophas. King'iyo ok adhi pogore ahinya kod wach mane daktari owacho. Obila mathurwa ka ong'eyo jonjoregi kendo ng'eyo gi te onge janjore magikia. To obila bende ni matek nikech king'iyo kaka obila nitiere wan gi obila migape mopogore opogore. Wan gi jogo ma ochung'ne jonjore manono gik ma jonjore timo to wan gi jogo bende manono gimoro amora matimore ma iluongo ni NIS. Koro obila ong'eyo gimoro amora matimore kendo thothne ging'eyo ga gigo kapok otimore nikech kata simbe ma wan go tinde ndaloni obila winjogi omiyo obila ong'eyo. To obila ni matek nikech nitiere jonjoregi nitie joma ochung' e tokgi. To wach moro nitie kama dwani mondo awuoye matin wach mare iluongo ni jo siasa. King'iyo definition kata nonro mar wach siasa, siasa en pogo mwandu mag piny. To kendo piny jokanyanam ka gima nyaka wapenjre
wan gi jowa mabeyo kendo mabeyo sidang'. To gima rach e piny mwantiere ni ng'ama ber mong'eyo gima ber monego tim to kotim. Ibiro neno ka thoth ji mang'eny madonjo e weche mag siasa, weche mag dhi pogo mwandu mag piny. Gin jogo, thothgi ibiro yudo ka en ng'ano ma onge kata gajenda, onge kata gi gimoro mosetimo kata monyalo timo ne jopiny. To dhi e gino nikech odhi manyo mwandu kata odhi manyo gimiluongo ni power. Omiyo wan kaka jokanyanam nyaka wapenjre ni to kwaweyo jogo mabe wang'eyo kaka timbegi chalo ema dhi donjo e gigi ma gin to chuno ni nyaka gibed kod jonjore maketho gimiluongo ni ndhadhu ma jokanyanam. Nikech kaka wadhi ni to nitie ji mang'eny madhi donjo e kindwa madhi ketho gimiluongo ni riwruok marwa mosebedo tekrewa kuom higni mang'eny, momiyo e pinywa mar Kenya ka osebedo kaka jokanyanam wan jomoluor kata ok waseyudo telo mamalo. To gimiluongo ni njore ni gimosehinyowa mathoth, nikech njore ok kel ndhadhu moro. Njore ok bi kelo kuon e mesa, njore duokowa chien. Kamano. Omiyo an gima nyalo wacho ni obila ong'eyo kendo ng'eyo jonjoregi, to nitie jomochung' e tok jonjoregi machal no obila oluorogi. Omiyo sirikal maduong', sirikal mamalo, mondo pinywa ni odhi maber, nikech kineno nonro mar Kofi Annan to wacho maler ni wan kod chike mabeyo, to chikegi enforcement, mondo chikegi oketie tim, mondo chikegi okony piny mane e chandruok mwantiere go. Koro sirikal mamalo gi jowa moyier mane piny owacho mamalo nyaka wane ni chikegi okete tim. Wan kaka jokanyanam onego wakaw weche mag siasa, weche mag pogo mwandu mag piny motegno. Kendo kwachomo yiero ma 2027 anda kwa nyikwa Ramogi Ajwang' ni wawuoguru oko, wakawru kipande, joma pok okawo kipande, jogo mapok okawo kura mondo okaw kura, mondo gima wan godo, silaha ma wan godo mwanyalo kedo go lweny mar pinywa ni endi mondo wakel lokruok en kura. To weche mag njore to waaye, nikech weche mag njore duokowa chien kendo weche mag njore kelo pogruok. Omiyo kadok kamane Cleophas wuoye e boma mar Kisumo ka, sirikal ong'eyo, polis ong'eyo, to polis bende jok mochung' e tok jonjoregi kelo luoro. Omiyo jogo moyier nyaka wuog oko mondo sir polis, mondo polis bende wuog oko gi chir, mondo jonjore mondo maki, mondo bed ranyisi ne jogo matino manyalo gombo njore mondo we njore, nikech njore ok nyal dongo piny. Njore miyo piny dok chien. Erokamano ahinya. Mano Esbon Odindo ka entiere e studio ma Kisumu, kendo wamedo luwo gi yore mopogore opogore nyaka Ramogi Ajwang'. Nitie penjo mopenj kacha wakili miawa, atang'e ni nitiere moro ma pod nitiere kar ka monego bed ni warango kapok awinjo sigana mantiere kar kae. Iwacho ne ang'o miyo tek mano mar ng'e jaote? Yudhurwa adier koluwore kod weche mag tulo mawuok kod njore mawuok ni. Adwa nakwongo agonu sigana mondo. Joluo wacho ga ni dhano ni kod kite, iluongo ni kido kod timbe. Koro miyo kunene weche mag tulo gi kik ung'i ang'iya ni gin jogo mochul to dhi go koko kacha to nego ji to kelo anjao. En kido kod timbe, to kido kod timbe no oonge kuom japiny, en kuom jasiasa. Ma en kido kod timbe mar jasiasa. Emomiyo an nase draw parallels, na kelo ranyisi moro siasa machon mane wang'eyo kwa tindo, to gi siasa masani. Siasa mar sani mar tulo kod njore ni en owuok sana sana higa mar 1992. To siasa machon kane pok ochopo 1992 ne en siasa mar dhok milombo. To we amiu kendo ranyisi ma jomoko ariyo mondo kung'e kit dhano. Inyalo bedo gi ng'atno ma oneno ka kich otimo sinawe kacha cha, si kich ogo dhuk. To wuoka gi timbene mag machienglo to odhi soko od kich. Seche ma jalno soko od kich, ang'o madhi timore ne bang' mano? Kich biro kae, kich biro hinye, kendo kata kich biro negi. Jalno kod kich ere ng'ama ofuwo? Jalne mofuwo. To joluo kendo ne wacho ga wach moro ni liech onogono, liech nyoni mana e fupe.
monine cha ka ng'ato wuok to dhi to soko piere to kado bed gi rieko ni moro to ng'e ni ma to gima thin manenana kani alaro kod yango to liech to kisoko piere jolune wacho sigandgi ni kisoko piere to liech biro nyoni liech nyoni mana e fupe emomiyo awacho mana aketo parallels ariyo jalno mofuwo madhi soko kich to gi jalno mofuwo manyono gimoro matin mok onego kedgo. Koro iyudo ka kido kod timbe mar sirikal ka en ni iyudo ni jogo mapod tindo madwaro kargi gin ginyalo dwaro mondo giketh gima ng'eny gima duong' giduwo pi ne jomoko nikech ing'eni pigni jok mokonyo ema ng'eny mopogore kodwa to kokonya samoro ata sekonyora kenda or samoro boko bikonya koro nyaka iduwe pi mikethe kabisa kaka joga wang biro modhe ka to iyudo ka en oseduwore kabisa. Jogo maduwo pi to gi jogo ma samoro osetegno maromo kod liech we dhaw kod uru jogo matindo tindo ma gima gidwa ketho ema ng'eny. Erokamano. Mano ngero magoyo mang'ama winje to winje awinja kendo wuon. Wach mangima ahinya mantiere kar kae. Erokamano Dr. Maxwell Miawa kuom duogo penjo no. Kendo sani korada ni warango kae mogik ang'ina ng'ado thuolo mar chapka kod Mesha Kodede kaachiel koda ka Hezbon Odindo kae to ang'ina ng'atieko kodi wakili. To sani awinja ni sigana ni kae moloso ka koda Lebich nitie yore manyien makoro bende obiro ka to gin yore go miwacho ni ere kaka gwengewa ma Kaluo nyalo yudo ombulu madwarore kendo ji nyalo ndikore mondo oyud ID magi nyalo kura e yore mopogore opogore. Owinja ni sigana ni kod 22 kaunti ma Homa Bay ni kod kwan jogo ombulu maromo gana 551 kwan maduol muchune yire pacho ka ndi IBC geto ne ochopo gana 780 kochopo yire mebage pacho ka higa manyien kalore kod chenro ma osebedo ka dhi nyime mar jo wach ndiko jogo ombulu manyien e pacho ka e kaunti ma Homa Bay chenro mar jo wach ndiko jogo ombulu manyien kod jo wach ka opande osebedo ka dhi nyime e kuonde chung'ute buche mopogore chenro ma bende kelo kanyakla jo kanyo sectors mopogore. Commissioner e kaunti ma Homa Bay Ronald Muiwawi mane loso kine china ma jogo ombulu manyien ka chudbura mandhewa ne okune nyaka sani ji mangalo 120 kaunti ni oseka ombulu manyien ka dwaro margi ne chopo gana 800. We have quite a number of Homa Bay people with the national identification cards and that we need to reach out to them so that all of them can register as voters. We have realized that if we mop up, we do a good mop up, we shall go in excess of 800,000 voters even by December. Kaja bura mandhewa matino weno mane ochano romo mane okelo kanyakla jokanyo mopogore mawuok ndhewa ya jonde ko jogo ombulu manyien wacho ni koro gichako wuoth awards te mandhewa enano ne kalo kwan ma IBC getonde kondhewa ka koni mane manyalo miyo jatend piny William Ruto yudo ombulu mathoth e yiero mabiro. 6,000 mawimi wasa target wakal mwa kete 50. At the end of the exercise wadwaro ni ndhewa kaka wasebedo mbele cha wabedgi 150,000 votes mwanyalo keto ne jaduong' Ruto chieng' mwago kura mondo mi wan bende ka piny oyawore wabede gi cabinet secretary wabede gi PS wabede gi chair of a board. Kokale chenro makamano jopiny mapoka ombulu e counties ma Kaluo ojiw mondo kik dong' chien kalure ni mane yo kende maginyalo medo siro go jatend piny William Ruto kalure gi chenro mag dongruok mosebiro kotim e piny Luo. Nikech ombulu ni ibipogo gi keni mag piny ni an sama wan gombulu maber to wanyalo bede tebo kendo wanyalo kwayo mathoth. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kamano Alia Beach, Mesha Kodede antiere iri karka magi nweche gomotenre koda jiwo ka ombulu e kaunti ma Homa Bay. Main kaunti ma yudo achiel kum kaunti ma yudo Nyanza tangene wadhi bedo kata ka wayudogi kuonde ma oluorore. Sigana ni kama winje karka Homa Bay gi ageta magi ntiere godo. En gino manyalore kaka gavana Masia wacho. Aneno ka en gima nyalore nikech nitiere kao kipande mosebedo ka bedo promoted e bwo jogo ma osebedo ka dhi kor gwenge mondo mi joma tindo kata jok ma osechopo i kipande but pok nokawo kipande nikech gwengewa osebedo gi ji mang'eny ma nyaka jok ma iyudo nyaka jo 40-50 ma pod onge kipande nikech ng'ato obet abeta ka mano nyiso ni economic activity tin kabisa nikech economic activity otudore gi kipande. Ka ng'ato nigi kipande ka bende onyalo donje gik ma ji donje kata mag hola to gi mamoko. To aneno ka tim moro kacha
ma osiepena moko nitie aneno kosetiyo malich ahinya mondo gidhi e fuond piny e gwenge ma opogore e Homa Bay to gi moko kuomgi bende i Nyanza piny Luo but Homa Bay osebedo malo ahinya e wachno kendo kanyo ogol kwan atamalo mar jok ma osewuok mondo okaw kipande nyo wayudo ka gin gi numbers mang'eny compared to Migori, Kisumu to gi Siaya kuom jogo mokaw kipande manyien. Koro translating kipande ni kadhi e kura is the next thing. Emomiyo aneno ka en onyalore. Gimomiyo kura samoro ok nyalre en ni seche moko IEBC nyalo promote wachgi mar mondo jopiny ong'ad kura. To samoro kare jok mochok e iye kagi kochok wa ji 4 kama to kare ng'at achiel ema nigi kipande manyalo ng'ado kura. Koro jogi to gina jok mabiro siko kapong'o halls to kura to ok onyal nikech ok onyal koko onge kipande. So nikech Homa Bay nyotimo recruitment malong'o mar joma kawo kipande mamoko nyodhi nyaka skunde gi gik makamago. Aparo ni gin gi ability mar chopo maromo 800,000 kagitimo kagifuato the same process nikech jok manyomi kipande ka gin jok mong'e gin jok mapod nyalo bedo gi gombo mamalo mar mondo gibi gi participate kendo gi go kura. Gima miyo jok mosedak ahinya samoro gombo girumo en ni nikech josiasa samoro se disappoint di mang'eny yiero ng'ani kiero gi chunyi te ng'ani yiero paro ni koro twadhi toboa wae nono gik moloso onge koro iwacho ni aseneno gigi mang'eny ok lich but joma tindo ma korko kepo mokwongo to nyalo bedo gi miyumo mamalo mondo gitimre nade gi participate. Omiyo there is a possibility ka giluwo chenro maber mar ng'ado ne ji ombulu. Erokamano ahinya wakili en gino manyalo ka jotelo utimo ang'o nikech aneno ka jaod bura Mandhiwa Martin Peters Owino wuok oko to tie moko bende mwaseno ka wuok Homa Bay Town Opondo Kaluma waseneno ka Millie Mabono tere Suba North waseneno ka jotelo tere kuno mopogore Alego Usonga tani notero mar bende e jumbe mokalo jotelo makalu koro wuok oko mar jiwo ndikruok mar ombulu kendo mar yudo pande en okang' mano ka dhi nyuolo lemo to nego rwake yo machal nade mok rwake siasa moko mpogre mano diere makende wuok oko makoro jotelo koro wuok oko gi mijing'o ka gidwaro mondo jopiny okaw ombulu en gino maber kabisa kendo mano gima nyalo wacho sani ni monego koro watim sani wawere uwe gi siasa moro mag tulo gi waket kando to wabed uru gi chenro moro manyalo medo ombulu e pinywa nikech adieri kuneno gima Ogai Oburu Odinga wacho cha Oburu wacho ni wan wadwaro mana power to power no nyiso niya kisesomo kaka Kenya yiero ma Kenya dhi en ni yiero ma Kenya ka olemo sana migepe mag sirikal ipogo koluwore kaka jigo kura kar rombu emomiyo ineno kanisa John Bade Ng'ong'o kuro bedo kata cha nikech jatelo neno ni jogi nyaka omi olemo mabed chwe matin nikech jogo nigi ombulu emomiyo bebe wandayo kawo kacha to onego bed ni koro wadhi wakawo mang'eny kata ka dipo ni Nyasaye okonywa higa manyien wadonjo e sirikal to wanyalo mana kawe e yo achiel kwa wuok oko gi dhowa to kod pesa wa iwacho ni put your money where your mouth is or put your money where your mouth where your money is jogo manie sirikal sana mag joka duowa bede uru gi chenro moro mopiedhi chenro moro makende ok mana mar wabunge kende chenro moro mopiedhi kendo mopuodhi makende ma ukete pesa ma unyalo tim go campaign ma ji nyithindo matindo rowere matindo ondik ombulu nikech ing'eno dala kucho neno ng'ato samoro chandre masili 300 muda wuotho kodhi e center kodhi register kaka dieme samoro onge to kunyalo bedo gi chenro mo makende ma jogi nyalo wuotho e gwenge ka gwenge dot ka dot to manyo jogo mosechopo higni 18 ka giwuotho gi chief e lwetgi sechego to ndiko negi oboke ma gidwaro to giwe kose register manyuru jogo e dho udi kuonde ma gintie manyuru jowerewe matindo gi e puothe kuonde ma gintie manyuru rowere matindo gi e kuonde ma gigoye apiko e chirni e sikunde jogo kaka sana yudo ni ng'eny jowo betide ng'eny mana day school dhiure day school kanyo nyithindo madhi timo klas 12 mifwenye mara to bigni 18 to iwuotho gi chief kanyo to biro go boke ne tindike kanyo moko bichando jogi ama anani mano obed chenro makende mopuodhi kendo mopiedhi ma jowa ma jo sirikal manie sirikal sana kudwaro power no adira power mwinjo wacho no
kete uru pesa u moloyo wuok ni ikawo helikopta idhi dala iluongo rali e gweng'u tego koko to jopiny neni mano ok bi konyo jopiny. Kamano. Pero kamano ahinya Dr. Maxwell Miayo. Wacho mano ok dhi konyo jopiny. Tinde jotelo mosechako chenro machalo kamagi mopogore opogore. Kaka gisechopo iru e kaunti ma Kisumu mano chenro mitayo kata kod Kenya Youth Transition Initiative gibiro kata kod yore mopogore opogore mano kama gintiere. Kabiro ire Esbon Odindo. Kamada ni mondo mi ilose mano kotenore kod wach mano mar jiwo ndikruok mag ombulu tangi miya kaka wach mari mogik bende kar kanyo osetimiwa machal nade nyabedo nitie jogo molap dhogi ndong bende kono ganda mondo mi wuog oko jotelo bende jiwogi kaunti mag Kisumu dwer mar mondo mi obed kod kwan machal nade kipimo kod kauntis mamoko makaluo. Erokamano ahinya Cleophas. E kaunti mag Kisumu wach mar kawo ombulu en gima ber kendo damed mana jiwo ni oganda wa majo Kisumu County jokanyanam wawugru oko wakao pandi mondo wakao kura nikech kura mane gima nyalo kedo godo kwa chomo mwaka mar 2027 kendo kik wawe gini ne jogo moyier kende kik wawe gino ni jogo mane sirikal to jowa mane sirikal jowa moyier mondo wawuog oko mondo wajiw wach mar kawo kipande ne jogo mapoko kawo kipande kanise magwa kata jogo mamadho gigo mager kuonde ma gimethego mondo jiwgi mondo gikaw kura nikech king'iyo gedni mamoko ng'ama onge gi kipande kata ng'ama ok go kura nitie kuonde mokiyieni mondo idonjie omiyo thurwa kama jokanyanam bende wajiw mondo ji okaw kipande ji okaw kura wajiwe kanisa wajiwe social places wajiwe sikundewa mijikumi magwa kaachiel kod jodong gweng' mondo wajiw kanyo nogo mawuok e mar Kisumu West en program manyo wasechako kendo wadwa dhi dhot ka dhot mondo wang'e ni to dala ni nitiere ji adi to ji adi moseromo mwaka 18 mapod onge kipande mondo wakonygi mondo gikaw kipande ai gidhi gikaw kura nikech gimiluongo ne siasa gimikele mesa ema nyalo miyud gimoro ma kata kaka jatendwa ma ogaye maro wacho ni wadwaro pawo ok wanyal yudo ka ok wan gi ji mang'eny mowuok oko modhi oko kura nikech mane mwadhi wuoyogo ka koro wabet e mesa ni wan wakelo milion kama koro magi mwadwaro koro wan gi ji ng'ewa omiyo ana ajiwo noganda luo ni mondo wawugru oko wae wach moro no wang'iyo mana jomoyier ni gine maginyalo golo gimoro watie kod pesawa wakaw thuolo marwa makende mondo wane ni ji okaw opande king'iyo Kisumu County wanyalo chopo ji kata na 1,800 nikech Kisumu West wadhiro mondo donj 1,100 gi wiye to wan kod sub counties 7 Kisumu Central en kama nyalo bedo gi ji 200 gi wiye tiende Kisumu County mondo wachop dhano 100,000 kata milion 1 yot omiyo wawugro oko kendo mondo wati matek mondo wabed gi ji mang'eny mosekawo kipande jomokawo pande bende wadhir mondo dhi okaw kura kawo pesa ni mondo imi ng'ato dhi okaw go kipande en gima ber nikech ka waonge e sirikal to gik mang'eny nyalo bayowa nikech sirikal ema nitiere gik mang'eny to mano wanyalo mana bedo kod duol ka jowa mang'eny ochung' kod sirikano kendo jowa mang'eny odhi ogo kura one thing wanyalo kawo kura to samoro jo ok dhi goye jomoko wacho ni gin ok nyalo go kura nikech kiano oyiero ng'ato to ng'e gimotimone kok igo kura tigo kura nikech kok igo kura to ng'ama ok idwar emibiro yier to odhi bedo gi telo marach ok nyal kelo gimiluongo ni dongruok dhano duto te ma jokanyanam mapoko kawo kipande wakawo kipande wawuog oko wakawo kura kendo kochopo sa kura to mondo wadhi wago kura wach manyalo wacho mogik an kaka Bishop Esbon Odindo kuom ng'wono ma Jehova Nyasaye an kod dwaro Kisumu West ka ni ka Nyasaye oyie to jo Kisumu West mondo chung' koda nikech adwa ni mondo akel lokruok madiera lokruok minyalo mul nikech
kaka oganda nyaka wago ndamo. Erokamano ahinya Odindo Esbon Bishop kuom bedo koda bende kinyi makone studio ka chopo kama datie kod en lega achiel kende ka Mesha kodede kod Dr. Maxwell Miyawa amiyo kamar mi wach mogik bende achako di Mesha. Erokamano, an gima nyalo wacho ne joka nyanam en gimoro achiel. Wan gi dwachwa kaka piny luo. Elections mokalo machien go te, especially jok manie igni mag millennial kaka an, to gi jok ma watelo negi matin. Wanyalo wacho ni wagombo neno Tend Raila Amolo Odinga ahinya, ne nie chunywa kendo ne wagombo ni mondo one day wane ka Raila Amolo Odinga koro en president mar piny Kenya, to ok wayude. To ne ok wadware adwara simply because of the man. Ne wadware nikech geno mane wan go kuom paro mane en go mar dongo piny luo kata kelo kabin dongruok mane nyalo miyowa stability kuom higni mang'eny. For example, no fight for devolution makata sani osetho onge to devolution odong'nwa kendo Migori pod ibiro kelnwa billions kata wago kura ne sirikal matiyo no kata ok wagone opposition. Mago e kabind dongruok mane wadwaro mokete chik makata ka in jakocha kata an jakoni to pod wate wafil ni wan jo Kenya. Mondo mi mano timre wang'iyane matute yiero ma 2027 ni dongruok kabila gi wanyalo yudo gi kawa side gi opposition koso kawa side gi broad based kama sani wantie. Erokamano Mesha kodede. Dr. Maxwell. Jothurwa an gima nyalo wacho gi kwara mogi en ni sirikal idonje to mana gi ombulu. Pauno ikawo to mana gi kura. Ajende ke machienglo kod timbe moko dhi kare ok bitero we sirikal. Were ugo ngang' ka uro ombulu ng'iuru kaka unyalo donjo e sirikal. Jogo madupi be kik umiyitu kik uchikidi be kik udhi kuonde magintiere. Ana wacho ka jasiasa ana jonon weche mag chike. Erokamano ahinya wakili Dr. Maxwell Miyawa Mesha kodede. Erokamano kuom bedo koda bende kono siasa kawuono kod Esbon Odindo ma jasiasa kaunti ma Kisumu mane makelo giko machiendo nyakoro moge jwang' turi koda kendo juma manyien kiny ka wantiere kae rupeny kelo weche manyien kod ono magazet iketo mar Mugi TV kae kinde duto. Anyinga Cleophas Oluoch te Kisumu kanyo kwar mukio nyaka Chisango asebedo kodi ya resechiel dakika 40 nyaka sani saa 3 osekalo gi dakika 2 oriti masani. Wuok tich ka wuok tich, yawuot luo ting'o duondgi malo ka piny luo chiko ite. Chieng' tich ariyo ka tich ariyo nyaka mga jwang' en odiochieng' mar yuto mari wapuonji loso manyonge. Mari oloyo marakwayo. Chieng' magoro kawa makwongo ni wendo to bichope gweng'o. Orindo yo. Hera mit, olit kendo en gi puonj. Kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi in miyo monyalo. Tich ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kama ne. And of course chieng' tich abich ka tich abich en odiochieng' mar loso kapuoyo ngolo to mana kaliet to kapok wakelo ngolo wapuonjre ni timo Ma en Bakdan. Mondo iyud Ruoth Nyasacha kaka skiza tune mari, di *811 *288#. Kedo
gi chiemo medo chore machiegni kodi, wabiro iri mondo itang'nwa kit chiemo mihero loso, kit chiemo milonye loso, kata kit chiemo mano mosebedo kalombi kuom kinde malach. Koro watime kama, mang' moni bi gudre wiye kate. Kaunti ka kaunti ma intiere, obed Kisumu, obed Homa Bay, obed Siaya, kata manoero ma Migori, wabiro machiegni kodi e chenro ni mar tedo gi chiemo. This is healthy. You know, rachengi nutrients mang'eny, but keto deep fried nutrients go dhi. Kichwake mang'eny nutrients dhi. So that's why what you kama. Mi chiemo en bedo kanyakla kendo inywako ne lwedo ka ichame. Tudi koda Jael Lieta juma ka juma, mano ka Nyero tich adek, ka bende chenro ni inuoyo ngeso